Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Kao musmaga maganiro dio chieng janeno mar Color TV kamoro mora mointie ageno ni dio chieng mari mar Jumapil dhi kodi ndo makare semolo ka ndi mar mondo mi weche manyien yo mar adimba kidienye ndi mar diero dio chieng kawuono ni ndi tarik adek dwe mar abich higa mar 2026 en kanyesa biro mar odiochieng rwakini machiegni mar mondo mi ka weche manyien gi mana bende kaka ne gimole mesawa mar ka weche gi manyien weche manyien gi kelo niko dana Tracy Ouma machiegni ogai mar DCP Migosi Rigathi Gachagua wacho kanyo koni ker mapacho ka ndi Migosi William Samoei Ruto onge kanyo kod oganda moromo makoro biro luto ne ombulu e kinde bende biro dhi yiero mar higa 2027 mar duoke kom mar ker tielo mar ariyo. Gachagua yango kanyo oganda duto mag Mount Kenya ka tielo kod oganda mawuok kuonde mopogore e tunge mag piny Kenya kendi oseriwore kanyo ndo kod duol bunt siasa mano mar DCP kendo giikore mar doko ker William Samoei Ruto pacho e kinde mabende biro timo yiero mar higa 2027. Gachagua nowacho weche gi kinde mabende ne loso kanyo kod oganda e gwenge go ma Kajiado yango ni ene moromo mar bedo ker mar piny Kenya. Kila mtu amejua ni mudanganyifu. Wakamba wamemwacha, Mulima imemwacha, Wama wamewachana na yeye, Mijikenda wamemwacha, Wakisii walimwacha kitambo, Waluya wamesema wataki mambo yake. Pale Mlimani walikupigia kura, walikupenda, walikuenzi, walikusifu, walikuamini. Mwaka 3 baadaye wanasema wewe ni one time uende nyumbani. Hawa wale tu umewapoteza, umeshindwa kukaa na hawa kwa sababu wewe hujui siasa. Wewe watu ya hustlers, hawa mama mboga, boda boda walikuwa nakupenda, walikuwa nakuamini, walikuwa nategemea wewe. Leo wanasema uende nyumbani. Jotelo mag duond buch siasa mano mar Kenya Kwanza kaachiel kod jotelo mag ko mantiere sirikal manywanda mar broad based nowuok oko ka gikwedo malich miwuoro ker machon mar piny Kenya Migosi Uhuru Kenyatta kotenore kanyo kod weche bende ne wacho kanyo chieng' tich abich. Uhuru Kenyatta ne wacho kanyo koni sirikal mapacho kendi temo diye kama era tiche mar loso kod oganda jo Kenya. Jotelo go kotene gi kanyo ndo kod speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula oyango kanyo koni Uhuru koro sewuok oko mar njao duond buche siasa mapacho kendi ka ochiro ko chiwo kanyo sir manono ne kwetno endo mar linda mwananchi. Kwero kanyo Uhuru Kenyatta mondo koyie othedre kanyo ndo kod siasa mapacho kendi to dhi rutaya mare kod kwe kaka ker mamoko machon mag piny Kenya ma osekalo chien. How can you bring the country together if you exhibit bias, insult people, and talk about things that divide and not bring people together? Mzee Moi alistaafu akakaa mpaka Mungu akamwita bila kutokana mtu, bila kuingia kwa siasa, bila kuzurura nje na kuchokora watu. Ile akina Sifuna Orengo na Osotsi wale ni wafanyikazi. Wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wa kuchunga ng'ombe, mwisho wa mwezi ndani ya hiyo mshahara kuna Sifuna, Osotsi na Orengo. Sasa machama na nini na kutukanana na machama ni ya nini? Itamsaidia nini? Uhuru, hii mambo ya machama itakusaidia nini? Ni nini uliwacha huko State House niende huko nikuletee? Eti kwamba kuna kiongozi bado anataka tena kurudi kutawala Kenya. Hiyo itawezekana kweli? Ati wewe unaenda retire alafu baadaye tena unataka kuomba kazi. Tete miga mochung kanyo na weche go ko bende timore pinje ma oko Migosi Musalia Mudavadi okaganda jo Kenya mondo ne ni kinde duto ginyayo kwe pacho kendi ko yango kanyo ni mondo maduong' ma piny nyalo bedo godo en mano endo mar kwe. Mudavadi okaganda jo Kenya mondo temo go picha chien mondo rangie kit nengo ma piny Kenya osebedo godo kinde duto ma kwe osebedo piny kendi. Mudavadi ne loso kinde nyasi mar iko chief mano se rutaya mano kanyo Chief Asa Mambuyu e county endo ma Vihiga odichieng' manyoro.
let us be united for a good cause. Mambuya was a good man. He worked and served our community well. He was a very influential administrator, very constructive thinker, a man who featured in matters development. And therefore that is what we need to emulate, because it is not easy for a man to grow from the very humble beginnings that I have described to you in Kimaragoli, to rise to the point where he rose. It is not easy. It takes a lot of commitment, it takes a lot of time, it takes a lot of sacrifice, it takes a lot of patience. And that is the Arthur Mambuya that is lying there today. So we want to condole with the family and to wish the family well. And I speak on behalf of so many, not just my family, but on behalf of so many people who are here and who are not here, but who knew Mambuya. He touched so many lives in his own way. Let us accord him the respect, let us encourage the family, and let us be united as a country. Let us be united as a country. Politics can have its opposition and its whatever, but let us unite as a country. Are we together? Are we together? Zod bura makure soi Alfred Mutai kod nyawadgi mamolo Kuria Kimani ochiwo siem mager ne jopuonj madongo mag skunde mane gi tim mar medo school fees kinde ka kinde. Jotelo go yango kayo ne jonyuol mathur kainde osebedo ka chiwo ng'ur margi wach maket kod mano endo, kata kamano onge okang' moro amora ma bende osekawo. Zod bura no mamolo ne loso kanyo endo e skul no endo mar Elbagon e kinde ma bende notelo kanyo nyasi mar chiwo omenda mag basari mar mokanya siling $60 million mag siro somo mag jopuonjre mochando, mago mag junior secondary kod mago eko mag mbalariany mopogore mantiere pacho kaindi. Mashule ambayo wamekuwa extortionist wametafuta njia ya kupora wazazi fees, wametengeneza fee structures yenye haiko in existence. Na nchi yetu iko na sheria, iko na regulations. Juzi ama jana muliona shule moja pale Nairobi ambapo wanafunzi wetu, kuna watoto wetu wenye wanasomea hiyo shule pale Nairobi na waliweza kunufaika kupitia scholarship. Ile fee structure yenye tulikuwa tumepewa mwanzo wa mwaka tukalipa fees yote, kufika hapo katikati kuna fee structure ingine yenye ina double ile yenye tulikuwa tumepewa mwaka ya kwanza ama Januari. Tukagundua hii maneno kuna biashara imeingia ndani. And we had to raise the issue, and that is when muliona juzi PS wa education Bwana Bitok alisanction hiyo shule, investigation ifanyike. So you know the school. Wengine wamesikia. Siwezi hitaji kutaja jina hapa, lakini nataka hii ujumbe iende kwa kila shule. Viongozi wa shule kuanzia principal na board. Eni kauli yote nyinyi mnafanya, mfanye kauli mkijua wazazi ndio wenye wanalipa fees, hata nyinyi pia ni wazazi. You know, wakati sisi CDF tunajenga madarasa katika shule yetu, na najua nyinyi mmekuja kwa function ya shule tukilaunch madarasa. Kila darasa tunajenga na tunaweka desks. Ni kweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Madarasa yote ya CDF tunajenga darasa na tunaweka nini? Sasa hii pesa mwalimu anaenda kuitisha desk nyingine, kwani mwanafunzi anakalia desk mbili? Ani mwalimu anakalia desk mbili? So tafadhali iko na hizi mwalimu yoyote, wacha nirudie kwa mwenye hakusikia. Mwalimu yoyote ambaye atatuma mwanafunzi nyumbani kwa sababu ya desk, that is a criminal and should be arrested. Because NECDF, for every class we build, tunaweka nini? Tulisema mnataka basari ya kila mtu. Mlisema hivyo, hamkusema hivyo? Mlisema hivyo ama hamkusema hivyo? Sasa leo niko na report. Nimetoka pale Elbagon saa hizi.
tumerelease milioni 60 million shillings za bursaries katika mashule yetu yote. Jatend migao mar alwora machon Charles Sankuli okwero kanyo were mathuru kaendi mondo kik yie kaogi kata wuondgi kokalo pinjegi kuom adieri mar mondo mi gidhi gigol lwenj mantiere pinje maoko kaka mano endo mar ntiere kinde Russia kod mano mar Ukraine. Kanyo loso kanyo kar chung'or bura ma Kilgoris. Sankuli ne loso kanyo wechegi kuom mag njore ma osebedo ka jimbore malich miwuoro pacho kaendi. Sankuli oyango kanyo koni koko kawo okang' mapiyo mar rakruok kod kit njore maket kod magweko to piny Kenya koro biro yudore kama rach malich miwuoro. I'd like to speak on a very, very emotive issue. As a country, we have to be worried of Goonism because the moment goons take over the stewardship of security in the country or in places in our communities, in our towns, we are going to have a real problem. It will cause a problem and a breakdown in the economy, a breakdown in social spaces, and I can assure you it's going to really affect the social stability of the country. I want to encourage the youth to desist from Goonism and avoid being used for cheap political gains, and they should be able to do the right thing, leave the security issue to be handled by the security agencies who are well versed and who are mandated to do that. And again, at the same time, I would like to say that there are a number of youth who are now being lured to go to fight in other countries, like in Russia. I want to say that the youth should desist from all that because most of them have lost their lives. So two issues: avoid being lured to by fake agencies to go and work in foreign military forces, and not to join Goonism because that will hurt the core of the country. Archbishop Philip Anyolo kwayo jogo komoda kanyo mwingi mondo koro nene gitiyo kulwany mane kindgi mosebedo ka minjo kinde ka kinde kendo mosebedo kanyo ka wayo ka jibura owito ngimagi kanyo loso kanyo kar dak mawote madore kanyo county ma Makueni. Anyolo kwedo kanyo wacho mar tudo weche gik matimore pacho kaendi kinde ka kinde kod weche gik mag siasa. Kwayo kanyo jotelo mag siasa mathuru kaendi mondo koyie to neni kindgi bende nitiere kwe ka koyango kanyo oganda jo Kenya ng'iyo jotelo gik mag siasa kaka jotendgi. Kuom mano okwayo kwe e kind oganda, jotelo kod riwruok ne jo Kenya duto. We ask the government to take it seriously. Vita ambavyo tumesikia kama ni dhidi ya wa Somali na Wakamba, ni kupigania malisho ya ng'ombe na ngamia, na sio ngamia na ng'ombe wanapigana, ni watu ndio wanapigana, si wanyama. Are not the ones suffering, people are the ones suffering. Ni watu wanakufa. And these ones, I always want to say it reflects very badly kwa viongozi wetu ambao wako katika eneo hilo. Let us always find a better solution out of anything that is that. Let us not make it so much a political hike kwamba inaleta vita. County Commissioner ma Homa Bay Ronald Mwiwawi ogudone piny koloso kanyo ipogruok mabende koro osebedo ka mienjo e Uganda go koma wuok ka Basuba. Wacho kanyo koni pogruok maket kod mano endo osebedo kanyo rageng' ne weche go mag dongruok ne oganda mane wenge makono. Ekiniro madundo bende no baga kanyo eko gingo e Suba South. Mwiwawi oyango kanyo eko ni kosuluor ne jodongo en gine na bende koro osekelo ikitiwarok mapek malich miwuoro e witelo ka achiel kod keto rageng' ne chenro go mag dongruok kowuok kuom sirikal ka dhine oganda jopiny. We need unity and we need respect for the elders. The runaway diminishing respect in this country is causing us a lot of problems. We should be remembering, if you don't respect your elders, then your life is doomed. This is your member of your community there. I would have expected majority of the people here today to have come from Rusinga. Meaning, there are some cheap politics going on in Rusinga. The County Commissioner Homa Bay, I'm actually sending Omogambi back to Rusinga
to go and bring that house to order. Some people that actually can help bring the factions together or help bridge the differences that you have. Invite them, you have the meeting here, resolve your issues. And once you resolve them, it becomes easier for us to present to the government, to present to the county commissioner, to present to the president the SUBA we want on issues development. Bring the elders together, talk to them about unity, bridge that gap so that you make it easier for the leadership of national government to assist us to achieve some of these things that we want as a SUBA people. It is Samuel Okech who can divide the Sudanese. I'm ready to stand aside so as we go ahead. But my records will speak for themselves. This has been long overdue. Always, as we watch, even sometimes in news, we see different factions coming up with different issues, calling themselves SUBAs. It is not in order. We are pleading with our elders. Today, because you've called this meeting, we want to see leadership, because tomorrow, God willing, we also be joining the seats you are occupying today. Weche mamoko ni kanyo ni migosi Eliud Owalo kwelo weche bende bedo ka liekore kinde jo siasa ni en kanyo project mar piny owacho mabende kori tiyo godo dhi engwero kom ker mapacho kaendi e yiero mar Gana Rio to kod 2027. Owalo yango kanyo e koni kanyo kod paro maliw mar dhi engwech mar laro kom ker mathuru kaendi mar mondo mi koro ne to biores oganda jo Kenya. Owalo ni loso kanyo kinde nyasi mar ikmoro e kaunti no Masiaya e gwenge kuma gem Karariu kamano yango kanyo ni poni telo mar ker ubiro lware lwete to biro neno kanyo e koni ores oganda jo Kenya kowuok e tol mapek mar ngima manya yesa nini endi koro sedho ngas malich mayuoro. Some people think that Owalo has stepped forward and at some point in time may step down for anybody. That is wishful thinking. I'm in this race for the long haul and I will be on the what? On the ballot. So I would really appeal to you people to vote for me for purposes of real change. And we don't want to be told, ni Jaluo onge Jaluo nyalo bet president. I understand the problems and challenges facing Kenyans. Sani kamara mkami dhiye, ngata Kenya kabara mkami dhiye, buro nyisi no onge pesa ya fuko, to buro nyisi ni kitabu marketu chiememe. Sajik mokadi. So those are the twin challenges that we must confront head on. And as an economist, I've got the solutions to those challenges. That's why I have stepped forward to lead the third and final liberation of this country, which has to be economic liberation. We need to bring down the level of taxation if we are to reduce the cost of living. That is the problem. And the reason why taxes are so high, what I would refer to as a punitive taxation regime, is because those who are paying tax are very few. Jomachulo thin. During the budgetary process, we need to widen the income bracket by pushing money where our mothers and sisters are in itinerary trade, where our youth, the unemployed youth, are in the Juakali sector. Manoburo miyo wabudwoko usuru pun. Iye na mara mondo miya make gi kanyo janeno Marakala TV. Medo manakete wanjo mari Marakala TV ne chenro mamoko mabiro nyime. Weche manyien gi hino kel ni kodane Tracy Ouma. Orite masani. Ineno Color TV. Color TV, machi